ondika jotije mag UHC yo mongirore to omenda magi magaheri bende omigi to wach mar counties mamoko ma riembo jotich e kinde ma gintiere ng'anyo bende. Erokamano. Kuom sani okwane ler. Podune mudho. Okwane ler, podwane mudho. Kendo podwane mudho mandiwa. To aparo ni jok ma wadil godo, wadil gi jok ma negotiations kata na weche mag labor wawacho ni gionge goodwill. Nyocha nwatimo negi proposal. Ma wawacho negi ni ka pesa ni pod uonge godo sani to already nitie pesa machulo jo UHC gieki stipend. Pesa ni nyalo chulo jo UHC salaries magi matetete mawadwaro ma SRC noketo. Ok onyal chulo gi e higa, lakini onyalo choro gi dweche mang'eny madhi dweche 7. Koro nwang'iso gi ni kauru pesa ni mondo urwak jogi orak mongirore. Kuserwak gi orak mongirore, ka gik dwe mar 10 to timuru supplementary budget makoro dhi rwako jogi, makoro dhi chopo jogi e higa. Ka higa rumo, ma higa loko higa manyien dwe mar 6, ubed koro ni useketo budget mag jo UHC mondo wachni watieki. Mano proposal number 1. Proposal number 2, nyocha nwang'iso gi ni chik oyie ne jatend migao mora mora kanitiere weche matek ma onego be ni idil godo sechego, gikaw pesa momigi to giket e gino, kata bed ni oonge budget kamano, to gidhi gi report ka jood bura, parliament. Gidhi giwachnegi ni pesa makama nyocha ne wakawo watimo godo gima kama, lakini ne oonge budget. Koro wadwa ni mondo urwaknwa gine budget kasto medwa pesa machielo. Mago options ma ng'at manigi chuny mar tieko wach UHC ni eri nyalo timo. Lakini iyudo ka jatend migao en kodhi e kikunde gi kanye modwokowa aonge pesa. Pesa mwadwaro ni ok mara. To bose kawo kata thuolo mar mondo miyo bag romo kodu jatend migao mar thieth. Chieng' mano bago romo kodwa ne oketowa othuowa gi jo UHC. Nikech nwadhi to wawuoyo kanowacho ni odwa transfer payroll ni e counties, to nwang'ise na pana. Payrolls ki igine ne itere counties, ter payroll ke counties to gi pesa moromo rwako jogi ki orak mongirore. Ma wayiere mwacho ni odhi timo further consultations kasto bro luongo e bura mondo wachak watwagi after consultations go. Kapok nwalwar piny e lift gi noero, pok wanyono ground floor, gin gisedhi gindiko e pages mag mbui, Facebook to gi Twitter, ni wan wawinjore ni mondo payroll mondo obed transferred to the counties maonge pesa noero. Sechego gisedhi magi sign nyaka return to work formula. To e chike mag labor onge kaka jandiko kata jamni ng'ato tich miluongo ni employer nyalo timo winjruok en owuon kasto sign to ng'iso ji ni dhi uru tich ka jo union to ok oketo kokgi. Nyaka waket kokwa wate. Gima ne gidwaro ni trust ma wan godo gi
members wa mag jo UHC mondo rum. Kose rumo to gibed ni gi float kata ka gibiro ng'anyo gibiro kendgi to wan kaka wan jotelo mag unions waonge. To agone Nyasaye erokamano nikech mpango gi no ne oko chopo kuro ero. Adwa wacho wach moro kendo kapok watieko, ang'e ni sa dhi. Wach mar gratuity. Kendo nyoro kanyo jagoro Luga wuoyo to nyo temo wacho ni gratuity ok wanyal wacho kako ne orak pod dhi mbele. Gimodo wacho en ma jogi osetimo orak kadek. Orak masani gin godo en orak mar adek. Gratuity nigi chulo ka orak orumo. Machine no orak orumo to winjo be ni onego be ni chuli gratuity. And regardless gi koka orak no obedo renewed kata ok obedo renewed, nyaka chul gratuity. Mane kaka chik wache. Koro kwa ng'eyo ni to en chik mane ma otiyo godo manyo wacho ni oginyal chulo gratuity ka orak pok orumo. Orak oserumo didek, onego be ni gichulo ginene. Mogik en wach mar pesa ma jogi chulo ni eri. Wang'e maber kabisa ni Kenya kaendi wan gi pend chik mane wakalo 2010. To pend chik mane wakalo 2010 ni ne obiro gi gik mwaluongo ni Constitutional Commission. Wan gi commission miluongo ni Salaries and Remuneration Commission machung' ne wach loso osara mag jok matiyo e sirikal. Siling 50,000 to gi siling 40,000 michulo jogi gieki. Wasetemo rango kuma ne SRC ni owacho ni ji ochul osara mar siling 40,000